Pesa. Jotelo manie piny owacho medo seyo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi pogruok monya e kind oganda jo Kenya to kod sigu e kinde kod jatend piny Kenya William Ruto. Jatend migawo mar thieth Aden Duale wacho ni Gachagua ok mor gi okang' mar rwako migosi Raila Amolo Odinga kod lange piny owacho ma Manywanda kaka yo mar riwo oganda jo Kenya kanyakla. Duale wacho ni piny Kenya onge kod thuolo mar siasa mapogo oganda kendo keto ji tenge, ka oyango ni po ni jatend piny Kenya William Ruto biro chuno mondo mi ochul wach mar riwo oganda jo Kenya kod tende, to mano e okang' monego kaw mar kelo oganda jo Kenya kanyakla ma ok ong'iyo chien kata bathe. Huyu Gachagua, hata niseme siri, shida yake kubwa na sisi na Mheshimiwa Ruto, alisema usiunganishe wa Kenya na usilete, hasa usilete watu wa Nyanza na watu wa ODM katika serikali yetu. Mimi nikamuuliza Mheshimiwa Rais, liwe liwalo, wewe umechaguliwa na Wakenya wote, hata wale walipigia Raila walikuchagua, walichagua serikali. So wewe unatendea, wewe sasa ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Inafika wakati wa Kenya waambiane ukweli, macho kwa macho, kumundu kumundu. Duale wacho ni siasa mag ema nichwalo kod Gachagua mar ne pogo mwandu e sirikal kaluwore kod kwan ombulu mane gikelo mong'ere kaka shareholding en mano mane duoko piny Kenya chien, kendo jatend piny Kenya William Ruto koro nyaka kel oganda jo Kenya kanyakla kaluwore kod tich gi tim mosebedo kotimo e gwenge mopogore.